Komachielo en ni duol kata Mbalariany ma pacho kaendi koro ni to chako chenro makare mar tiyo machiegni koda duolo nogo mano mochung' ne keto chike mago eko marakore koda jogo eko mago maundu maong'ere kaka National Counter Terrorism Center kata NCTC. Kama indi en mar neno ni pogruok mar paro koro ni to nyalo losi yonendo mano makare ma thoe kata lwenje koro ni to ok owuoke. Ma indi biro mane kindego eko ma lipode mathoth osebedi ka ichwalo e pacho kaendi kotenore koda jopuonjre ma osebedi ka iwuondo koda chudhe mamoko kokalo yore eko mago magni idhi chiwnegi tije yonendo mano makare ginoendo mamiyo moko kuom jopuonjre osebedo ka lwar e lweta chudhe mamoko chuo negogi e kindego eko mamoko to koro irocho ratiro margi. Maindi kata maindi koroni to miyo duol nogo mano mar Mbalariany kaachiel koda tat somo mamalo owuok oko mar neno ni gitiyo machiegni koda migepe eko mago mag arita mar neno ni chenro eko mago mag arita koro to nyal ket yonendo mano makare e kuonde tiegruok duto ma pachoka. We've asked them also to make sure they have things in terms of safety in place, safety plans, so that something like what happened in Garissa University doesn't happen again. We have them also engaging the students in clubs and activities like this one that has taken place today, so that students are aware of what is violence, extremism, what is radicalization, what they can do to avoid it, how they can report any cases that they might come across. So as a ministry, we're just working with our universities, and we've encouraged our universities to make sure that they have all those activities in place. And we know when the students are taking part in co-curricular activities, whether it is sports, arts, whatever it is as co-curricular, they are less likely to have a lot of free time to engage in other activities that are not to their benefit. Mambo mengi haya hufanyika online kwa mitandao ya kijamii, ambapo tunazidi kuwarai wanafunzi, wazazi na haswa wale ambao wana tarajiwa pengine na wale wana recruit kujiunga na vikundi, wachungane na mitandao ambayo wana tembelea tofauti, manake kule ndio iko. Sio kama zamani ambapo ilikuwa ni person to person recruitment. Na ni shughuli ambayo lazima tuifanye ili wanafunzi wakiwa vyuoni na wakimaliza kusoma wakienda kwa jamii wawe wana ufahamu zaidi na wakaweza pia kushauri vijana wengi.